TV. Kwa Ramogi nyasi mar nyisruok ma idenonisho ma Mombasa ma itimo elap ma Mukomani Nyali ne ochakore ayanga kama johala jopur kachiel kod bede ma migepe mopogore opogore yuoro mar nyiso mwandu kachiel kod chenro magitimo. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko leronwa shono mageto nyiso lony manyasani mag pur kod pith mag jamni chano yawo ayanga odiochieng' kiny gi jatend piny Kenya William Ruto. Ne en mor kod ilo e alap ma Mukomani Showground Mombasa. Kae, band mar obila ne omako wang' jogo mane oyuore kar nyisruogno kaluwore gi wende kod pangruok margi. Mor ma kamano ne bende onyiedhore vibanda mopogore kuma jo ohala manyiso mwandugi ne temo lombo wang' ji gi yore duto. Achiel kuom vibanda mane watime limbe en mano mar duol mar od bura mane nyiso oganda chenro mopogore mitayo e od bura. Na hapa pia tuko na ansad hapa. Ikiwa mtu mmoja anaweza kusema labda mimi mbunge wangu wa Changamwe nataka nimuone alikuwa ameongea bungeni ama hajaongea, tutakuwekea pale na tutakuwa na screen, utamsikia Mheshimiwa Mari Mwinyi akiweza kuongea katika ile mijadala ambayo imefanyika bungeni. Chike mopogore mosekadhi e od bura kod mago mapodi twak ne opedhi ne jopiny mabende ne omi thuolo mar golo pachgi kaluwore gi chenro magitayo. Kwa hivyo tuwakaribisha wananchi ambao pia wako na petition zao, pengine labda walikuwa hawajui watatutumia njia gani, wakija hapa maofisa wetu wako watawaeleza. Kuna wale wako na inquiry zao, wanataka labda bunge liweze kufanya inquiry kwa matatizo nyeti katika eneo bunge zao, wanaweza pia kuja hapa na kuweza kusema na mambo mengi sana, na hata feedback pia za kutuelezea sisi kama bunge la kitaifa linaenda sawa ama linaenda vibaya. Komachielo, jopith mag jamni ne bende onyiso jambgi mathothgi gipidho lony manyasani mar kelonegi yuto makare. Kae ne wayudo jopith mag dhok mag chak. So kuna ng'ombe yetu ambaye anatoa maziwa mengi kuliko yule mwingine, hata yeye ndo alikuwa mshindi. Ni huyu ng'ombe ambaye yuko hapa nyuma. Yeye anatutolea maziwa kwa siku, anaweza toa zaidi ya average anatoa maziwa lita 22 kwa siku. Na ukilinganisha na hizi ng'ombe nyingine, hii ndo inatoa maziwa yaliyo bora kuliko wale wengine, kwa sababu hii ndo inaitwa chasi. Jopur magalode kachiel kod cham ne bende onyiso kit lony manyasani magitiyo godo e pur kendo jiwo oganda mondo mi oket maino e lony makamago to chutho kaluwore gi wach lokruok mag kor lwasi. Jo ohala matindo ma bende ne oyuore shono ne onyiso geno mar yudo ohala maber kaluwore gi kwan dhano mantiere. Ji dhi biro mang'eny nikech aneno ka kero makore ga Butswama sani. Koro jo Mombasa dhi biro mang'eny kendo ohala dhi timore maber, kata no wuono ohanda niendi dhi timore maber moingo higa manokalo, nikech higa manokalo polisi ne ng'eny moingo dhano, to dhano ema ng'iewo ice cream. Koro sani dhano ng'eny, dhano sani ng'iewo ice cream mochamore gi non, to kawuono mochak tema sayudo pesa. Je ka Jumapil dhi romo pesa marom nade? Koro analo man ker mondo bi oyaw ka mondo wachak ohala maber. Seche gogo od bura mar kaonti ma Mombasa kotelne kod spika Arub Katri ne bende otiyo gi thuolono mar sidho ayanga tim mar jotuk adhula mag od burano mageto tugo gi rowere mar jiwo gi weyo timbe mayombe e kor gwenge. Na vijana pia wamewachiliwa ovyo ovyo, wengine wanaingia kwa madawa ya kilevya, wengine wanatumia mambo mengine mabaya machafu, wengine wanatumia mapanga huko mitaani. Tukasema wacha tufanye hii tournament kwa miezi mitatu ili tuwa keep busy hawa vijana. Show ma Mombasa ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono ni kuma jo ohala manyiso mwandu mopogore ochopo kageno margi ni en ni dhano dhi bedo mathoth to chutho bang' koseyaw ayanga kiny gi jatend piny William Ruto. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kodhi nyime ni jopuonjre mag mbalariany e pinje mag Afrika ojiw mondo mi obed ng'ala manyime e manyo yore mag tieko midhiero mosekel kod lokruok chal kor lwasi mosebedo kadiyo pinje Afrika. Koloso kinde mar keto winjruok mar tich e kind mbalariany mar weche telo e piny Namibia mong'ere kaka International University of Management kod mbalariany mar Mount Kenya. Jalup jatend piny Namibia Nangolo Mbumba okoni kinde oseromo manyaka pinje mag Afrika uti kanyakla kod mwandu magingo e tayo nonro mag kedo kod midhiero mag lokruok chal kor lwasi. Okoni tar somo mag pinje Afrika nyaka koro ti kanyakla e timo nonro mag science mar rakruok kod midhiero momako oganda. Ten mbalariany mar MKU okoni gibiro timo nonro makanyakla kod mbalariany mar piny Namibia kendo tero jopuonjre ahinya matiegore weche mag thieth mondo tim nonro e piny Namibia kaka okang' mar jiwo ng'eyo margi exchange information, the good practices, knowledge
and we must train our youth to the best of their ability. We want them to become real scientists, not just any paper you get from a university does not make you a person who could rescue your community from all these problems, bringing them water, finding minerals that are now being used to create batteries that will help us not to reduce the emission into the air, whether we like it or not. We are one. We just happen to be in different towns and different counties, but different countries, but we are one. And therefore, the more students are interacting when they are studying, when they are teaching, before they get to the level of politics or become ministers or member of parliament, it's good for us all. It's because you are not going to meet people and say, these people are just from Southern Africa, these people are just from East Africa or West Africa. We are one.